Machiegni e weche mag tuke Migao mar tuke yudo pok mar omenda mar shillings bilion 29.7 e pok mar omenda mosom ko jatend Migao mar omenda John Mbadi. Omenda go bad Migao no mar adak makedo kod yedhe mamedo jotugo teko yudo pok maduong' ka achiel kod apisi mar registrar ma weche tuke machano chwalo chenro mag yor mbui bende kuonde gero talanta motis sports academies 35 yudo pok mar omenda mar shillings milion 55 moro ka moro mabiro neno ni otiek gi counties 35 mosechaki chenro mar gedo magi e hito omendani. I have proposed an allocation of 29.7 billion to support sports, culture and recreation as well as tourism. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya, to make Kenya remain competitive in the athletics and other sports. 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya Academy of Sports, 8.2 billion for the Tourism Fund, and 4.8 billion for Tourism Promotion Fund. Tugo ma final mar FKF Cup ma wakeni ochor nyime, tugo ma onego tugi kod Irani tok timbe ariyo mabiro tuge final Kibere FC kod Viga FC yango ni maukum jotugo magi onge kodgi kendo biro tugo ne Harambee Starlets e tuke mag Sekafa machakore piny Tanzania. Jotugo ang'wen